tulikuwa tunamtegemea. Jalo manyosiepwa. Yule ambaye alikuwa rafiki yetu. Achiel kuom jogo mawang'ado godo rieko. Mmoja wetu ambaye alikuwa anatupa ushauri. Achiel kuom jogo manyalo luongore godo weche mopogore opogore. Mmoja wa wale ambao tungewaita katika mambo tofauti. Awinjo kanitiere nying moro manochugore chien kono ne jal mosedhi yweyo kod jal madong' kangima. Nilisikia kuna jina ambayo lilikuwa limetoka kwa yule ambaye ameenda kupumzika na yule baada anapumzika. Nyingno nong'ad machiek gi weche mokadekie iye. Hilo jina lilikatizwa kwa ufupi na maneno 3 ndani yake. Iluonge ni DDO. Alikuwa anaitwa DDO. Wachno wach malich miwuoro. Hilo jambo ni jambo muhimu zaidi. Nyingno rumo kawuono. Hilo jina limeisha leo. To kata kapod nono ne nyalo dhi mbele. Na hata kama bado litakuwa linaendelea. Ibiro chuogi kuom joma moko. Litawekwa tu kwa mwingine. Lakini jali to koro kunachako luongego. Ila huyu naye hataitwa tena. Wachno wach machomo waduto te. Hilo ni jambo ambalo limetulenga sisi. Akelo monda wach nango joti Nyasaye. Na leta ili niseme nini watumishi wa. Kata kaka wuoni nyalo luongo wa kod nying mane. Hata ingawaje leo tunaweza itwa na jina gani? Thuolo biro mbele ka. Fursa unakuja hapo mbele. Mondo nyingno dong to wan to wadhi. Hilo jina libaki nasi tuende. To kene wan kod rieko mane. Na kama hata tungekuwa na hekima thuolo biro mondo mano dong to wan to wadhi. Kuna fursa unakuja hayo yabaki nasi tuende. To kene wan kod sunga machalo nade. Aje tungekuwa na maringo kiasi gani? Thuolo biro mondo mano dong to wan to wadhi. Fursa unakuja mba hayo yatabaki nasi tunaenda. Jothurwa. Ewe watu wangu. Wan wadhi. Sisi tunaenda. To gigo mogangore kuom wadong'. Na yale yaliyojitweka kwetu yanabaki. Aparo ni ma en migalo ahinya. Nadhani hii ni kubung'aa. Nikech gik mogangore kuomwa gi wuondowa kawuono. Kwa kuwa yale ambayo yamejitweka kwetu yanatudanganya. Lakini kogik sar dhi to gibiro dong' ka to wan to wadhi. Ila itakapofika wakati wa kwenda yatabaki nasi tunaenda. Atimo mos ne osiepe Ochieng'. Nimewafanyia pole rafiki ya Ochieng'. Gik mipare go duto te mane timore. Kumbukumbu zake ambaye alikuwa yanatendeka. Ochieng' ok odhigo oweyo ka. Ochieng' ajenda na ameyaacha. In to koridong'. Wewe na umebaki. Yiero mari chalo nade kod sani. Chaguo lako ni lipi kwa wakati huu? We waduog wasom ndiko ma wawinjo kod e thuoloni. Acha turudi tusome andiko ambalo tumesikiza kwa Mamo mane nyisowa ni owetewa. Ambalo Biblia inatuambia ndugu zangu. Kata nyiminewa. Hata dada zetu. Ma wan godo ka kod sani. Ambao tulio nao hapa kwa wakati huu. Adona wuo kod jogo mawinjo wa ka kende. Nataka ninene na wale ambao wananisikiza. Jogo mawachokore godo ka kawuono ni. Wale ambao nimekusanyika nao hapa leo. We aluongu ni owetena. Acha niwaite ndugu zangu. We aluongu ni nyiminena. Acha niwaite dada zangu. Adona wachni wach moro kuom tho. Nataka niwaambie jambo kuhusu kifo. Adona nyiswe gimoro kuom tho joti Nyasaye. Nataka niwaambie jambo kuhusu mahudu. Mondo wan kama. Ingawa hata tukiwa hivyo. To kik wabed kod kuyo ahinya. Tusiwe na huzuni kwa zaidi. Ka jogo maonge geno. Kwa wale ambao wamekosa tumaini. Niwire gimomiyo wuoyo kamano kuom tho. Kwa nini naongea hivi kuhusu mauti? Nikech ok Samson Ochieng' kende ema oange kawuono. Kwa kuwa si Samson Ochieng' ndiye amekuwa wa kwanza. Nyalo paro ni Yesu mar Nyasaye mangima be nyotho. Naweza kumbuka Yesu mwana wa Mungu pia alifariki. Lakini mwawacho ni Yesu no nochier. Lakini Biblia husema kwa Yesu alifufuka. Mane momiyo kata Ochieng' motho. Ndiposa hata Ochieng' ambaye amefariki. Gikoni Ochieng' biro chier. Mwishowe Ochieng' atafufuka. Lakini kamodhi chiere to kora kia. Lakini pale ambapo atafufuka naye sifahamu. Nikech chier kanyo nitiere weche ariyo matek manie igi. Kwa kuwa kufufuka kuna mambo mawili ambayo ni ngumu. En chier mondo wayud ngima mosiko manyaka chien. Ni kufufuka ili tupate uzima wa milele. Ariyo mare en chier e chandruok bende mosiko manyaka chien. Ya pili ni kufufuka katika matatizo ya milele. Atieko mumano. Nimemaliza Biblia. We awinje wach ma Petro wacho. Acha nisikize jambo ambalo Petro amelisema. Ka waduogo mondo wasomie Petro. Tukirudi kusoma katika Petero. Aduna wach ni ng'at Nyasaye. Nataka nikwambie hivi mtumishi wa Mungu. Aworo chokruogni kama ochiwere ni. Nimeshangaza na huu mkutano. Ochiwere kama Satan yote yude thuolo sana mondo ka weche gi kor yamo ka odhigo. Nimekuja pale ambapo shetani ana urahisi wa kuchukua maneno ya. Nikech kata gari ya gara maringo. Juu hata gari tu linalopita. Waseneno mang'eny ahinya. Tumeyaona mengi. Lakini makalo ni. Lakini linalopita. Nyalo dhi kod pachwa ahinya. Linaenda na fikra zetu. Mama nubi gol pachi wach mochuogore ka kod sani. Hadi hilo likutoa hapa pale ambapo. To kata nyathi mochung' gi ng'enge pap ka. Na hata mtoto ambaye amesimama na gurudumu. Mano bende nyalo dhi gi pachi ahinya. Anaenda na fikra zako. Makal kata wach mochung' kani. Hadi lipite jambo
liliko mbele yako. To kata jal moro madiyo sime bathi kanyo. Hata yule ambaye anabonyeza simu mbele yako. Kenyalo dhi kod pachi ahinya. Yataenda na fikra yako. Ma wiwil kod wach mochung' ka. Hadi sahau na neno liliko hapa. Petro wacho wach moro matek ahinya. Petero amenena jambo lingine gumu zaidi. Weuru mondo awachi ni ji tho. Acheni niseme watu hufa. Kata Ochieng koro tho. Hata Ochieng saizi amefariki. Ka winjo nende kaka itimo kod osiepene. Niliposikia ushuhuda wake wakisema awinjo ka bura moro nong'adi ni Ochieng kae ndiye wach malich miwuoro. Nilisikia kuna jambo lilisema Ochieng ni jambo kuu zaidi. Osiepena buchwa to kare ng'ado gi e piny ka. Sasa hukumu yetu katu hapa duniani. Ena diri ni kare ka wangima kama to buchwa ing'ado. Ni ukweli tukiwa hai hukumu yetu katwa. Jothurwa kama wantiere ni wachung' e nyim kom bura. Wenzangu hapa tulipo tuko katika kotini. Jomoko paro ni bura ritowa kamoro. Wengine wanafikiri kuna hukumu uko mbele. Kanu uchako koda ka indi kanyakla. Kama mngeanza na mimi hapa pamoja. Tuwasefwenyo ni buchwa ing'ado kawuono. Na tumegundua hukumu yetu uanzishwa leo. Osiepto no Ochieng osiepna ahinya. Urafiki ya Ochieng imenishinda. Lakini ogi kama koro osiepwa ne dwa pogore. Sasa ilifika pale ambapo urafiki yetu tenganishwa. Ere gimomiyo no osiepwa pogore? Kwa nini urafiki yetu tenganishwa? Nikech gik manywa hero kode kanyakla. Kwa kuwa yale ambayo tulipenda naye pamoja. Ano chwanyo chunya to en pod berne. Mimi yamenibona naye bado yanampendeza. Omiyo na weye gigo kamano. Nilimwacha hivyo. Tanto kora duogo koni. Na mimi nikarudi upande huu. Mani ne beto poga Ochieng matin. Hili lilinitenganisha na Ochieng kiasi. Jethuro yal kosoko yal. Wenzangu nimehubiri ama sijahubiri. Ong'adi kosoko ng'adi. Nimekatwa ama bado. Kora na wachi ni ya. Nataka niseme kuwa Ochieng mano dong kocha. Ochieng aliyebaki huko. Koro ani liende kawuono. Sasa niko katika mazishi yake leo. Kendo kora dwa yalo wach maber mar pinyruodh polo. Tena nataka kuhubiri neno zuri la mbinguni. Ochieng to koro onge. Ochieng akiwa hayupo. Jothurwa mano nyaka nuo. Wenzangu hiyo Biblia lazima turudie. Barua mokwongo. Barua la kwanza mar Petro. La Petero. 4:6. 4:6. En nyaka chiw thuolo machak nuoye. Lazima nipane fursa ili warudi. Kore ka tong'o yarre na maber. Liposa nitalihubiri. Ibe ka tong' iwinje maber. Liposa pia utalisikia vyema. Kendo jasomo nuoye. Owacho joma otho ne ong'adnegi bura kane pod gin e piny ka, mana kaka ing'ado bura ne jomoko duto. Wach maber to ne olandnegi bang' thogi mondo gibed mangima kuom chuny kaka Nyasaye bende ngima. Erokamano ahinya. Asante sana. Wach no owinjore maler. Neno hilo limesikika vyema. Ochieng monindo. Ochieng aliyelala. Jothurwa Ochieng mothoni. Wenzangu Ochieng aliyefariki. Wach maber ni koro ilando bang'e. Hili neno zuri linahubiriwa nyuma yake. Weche moko manopogo Ochieng kod wach maber ni. Kwa kuwa kuna yale ambayo yalimtenganisha na hili jambo zuri. Mamiyo kata osiepene nopogore kode. Hadi likafanya marafikia wakatengana naye. Wach ni koro ilando k'Ochieng ni e piny jomotho. Jambo hili sasa linahubiriwa akiwa katika nchi ya wafu. Tang'o miyo wach ni ilando kawuono kano Ochieng muma nowacho ni wach ni olandne ka en e piny jomotho. Kwa nini tunalihubiri na Biblia limesema tumuhubiri akiwa katika nchi ya wafu? Mondo wach ni hili neno okel ngima mar chuny. Ilete uzima wa moyo. Nikech ngima mar ringruok to koro ok chak yudre kendo. Kwa uzima wa mwili hutapatikana. Ochieng to dhi e lo. Ochieng anarudi katika ardhi. Giringre duto te dhi e lo. Mwili wake wote unarudi udongoni. Lakini chunyi odong' kanyo. Lakini moyo wake umebaki hapo. Weuru mondo awuo kod chuny Ochieng manie piny jomotho. Acheni ninene na moyo Ochieng ma wach maber koro biro ne piny jomotho. Ambaye neno zuri limemkujia katika nchi yao. Mondo wach maber moland toke ni. Lipo neno zuri ambalo limetangazwa nyuma yake. Wach no mi chuny Ochieng bed mangima. Hilo jambo lifanye moyo wake kuwe hai. Kaka Nyasaye bende ngima. Jinsi Mungu pia alivyo hai. Mondo en bende oyud ngima mar Nyasaye. Liposa yeye pia apate uhai wa Mungu. Be en adieri ni mana adier? Je, hiyo ni kweli? Nikech jomoko ng'eyo ni jomosetho. Kwa kuwa wengine wanafahamu kwa aliyekufa. Koro onge nafas machielo. Hana nafasi tena. Mar yudo ngima mosiko manyaka chieng'. Ya kupata uhai wa milele. Nikech gik mane gitimo e ringruogni. Kwa kuwa yale ambayo walitenda katika mwili. Oterogi kamoromogo. Yalimpeleka palipo to pa. ka en kamano adier. Na ikiwa ni hivyo kweli. Koro kaw kalamu nindiki. Sasa chukua kalamu unakili. E Jo-Korintho mokwongo 15. Wana-Korintho ya kwanza 15. 29. 29. Ka en kamano adier. Ikiwa ni hivyo kweli. Tang'o momiyo jogo mangima. Kwa nini walio hai? Koro chung' kar jomosetho.
otho. mwana